Ageno ni riyo maber janeno mar Lolo TV kendo janeno mar Twak Rowere. Arwako kawuono e chenro mar Twak Rowere. Abendo odiochieng' ma kawuono an kod jalony no kalore kod gigo mathago pach ji ama pach oganda kuonde mopogore opogore ama e familia. Omiyo odiochieng' ma kawuono abro miye thuolo mar wacho nyinge kaachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni studio kigio kamera kacha nyalo nyiso joneno mag Lolo TV nyingi kaachiel kod gino mitimo. Erokamano Pauline kuom rwakae nam Lolo TV. Lolo TV, sorry. Oh, sorry. Kuom rwaka Lolo TV. Ani iluonga ni Karesta Susanna Mondi, mawuok Siaya County, odak Kisumu ka. An jalony e hocho, mano psychologist, counseling psychologist. To atimo gigo mang'eny kotudore gi psychology, kaka hoyo pach oganda, atimo trainings ne oganda and higher learning institutions, an bende gi chuny mar wuoyo gi rowere kendo jogo madongo e gigo mang'eny kaka mental health and number 1, sexual reproductive health benda wuoye gi ji mang'eny rowere gi joma dongo, drugs and substance abuse en topic ma wawuoye be gi joma ng'eny, life skills nikech wadwaro oganda mondo odongi e yo makare, an be gi mago be services moko ma achiwo ne oganda. Erokamano Susan. Yeah. Mana kaka iwinjo janeno mar Lolo TV wendo ma kawuono wan godo e studio kaka wacho nyinge ka bende thuon wach ma kawuono wadwa wuoye en mental health. Arwaki ni machiegni an jata chenro mar Pouline Oyudo. Susan, mana kwa dhi mbele kwa chako gi thuon wach ma kawuono wadwa wuoye, inyalo nyiso rowere ama jogo maneni ni mental health en ang'o? Gimokela studio kawuono maduong' en wuoyo on mental health and eyo ma anyalo describe go mental health mondo oganda mondo winji. Mental health gin gigo kata weche machando pach oganda. Yes, weche gi nyalo bedo weche matindo ma ji neno ni wach matin kaka stress ma ng'ato miyi stress e ot, ng'ato miyi stress kar tich, ng'ato miyi stress e school, ng'ato miyi stress kalure gi kaki relate kodgi. Mae nyalo bedo gima chando pachi kaka oganda, to ji mang'eny ok ong'eyo ni ma en mental health. Koro gimoro ma simple kaka stress wanyalo categorize kaka mental health. Depression, stress nyalo lead to depression. Depression en mental health. Wan gi moko makoro advance kaka schizophrenia, maji mang'eny neno kaka neko, kendo ganda ose describe schizophrenia kaka neko. Gineno ni ng'ama nigi schizophrenia en ng'ama janeko. Wan gi issues mag bipolar. Bipolar gin issues machando moods wa. Miyudo ka seche moko ng'ato en omor kabisa, seche moko en piny to okoelewa gimomiyo magitimore. Koro gik makamagi nyalo bedo some of the things ma nyalo tam kaka mental health machando pach oganda. Yes. Kopogore kod mago gin early signs mage ma ng'ato nyalo neno kuom ng'ato ma ng'ato wach ni ng'ani samoro is suffering from mental health. Erokamano kuom swali na. Gima duong' onego bed ni wa note kaka jok modak kanyakla en ni bende nitiere change kuom ng'ane mang'eyo gani. Sami ifwenyo ne ng'ane ming'eyo gani nitiere change moro kuome to nitiere issue machando ng'ani. Iyudo ka ng'ato, for example, a workplace kaka unka, ng'ato all of a sudden kaka no obedo ga maler, ng'ama ne luokore ga maler, ne rwakre maber, then all of a sudden ochako bedo lazy e dressing code mare. Mano nyiso ni nitiere shida moro machande e pache. There is a change. Ng'ato ne en ng'ama ni thuolo mane wuoyo gi ji e yo makare, then notice kuma untiere ni to ng'ane tiyo ling manade. Tinde kata kuma ji nitie ok otimre nade, ok obiye kata ok owuok. Mano shows ni there's something machando ng'ani and somebody needs to let them
talk, kok ginyal wuoyo kigin. So wach manyiso oganda seche te en ni mondo wabed brothers keeper. Samineno ni ng'ane nitiere change moro kuome, to nego bed ni you come in tipenjo ni so and so. Anotis ni nitiere gimoro matimore kuome. Nitiere wach moro machandi. Ati seche moko gin gi suffering magin godo, but ng'ama gi approach mondo giwach ne wach ni onge. So if you approach them, keto tich bedo mayot nikech ofwenyo ni kumbe nitie ng'ama jalia, then they will open up and talk. Yes. So mental health mostly we see it manifest in behavior. Sama waseneno ka behavior mar ng'ato change, then we conclude ni nitiere a issue machalo ng'ani and we need to address it. To kuom gigo misewacho to ipani gin ang'o gini makelo gigi sana kuom oganda? Pauline, apa nitiere gik mang'eny sana makelo issues mag mental health oganda kuom oganda. Sani kama wantiere sani e piny ka weche ng'eny. The recent thing ma aneno komiyo oganda nigi paro mang'eny en COVID-19. COVID-19 nyocha obiro, en gima wendo ne wan wate, ne wakiae, but waneno kaka effect mare obedo maduong' manitiere jok ma owito tijegi, nitie jok ma owito family members gi, nitie jok ma owito esteem margi. Yani COVID okos piny wabedo kwadiore kendo wakia ni kiny piny ne bed nade. Wadak ka wan gi anxiety ma wakia ni wabo solve nango. Koro magi are some of the issues mosekelo nwa paro mang'eny. Then we have family issues. Family wan gi issues mang'eny. Wan gi issues mag marriage. Wan gi issues seche moko mag nyithindo, maybe olak e family ni. Wan gi issues of unemployment. Dhano onge tich. Wan gi issues of family lweny matindo mantiere ei familia. Ma solving seche moko bedo matek. Wan gi issues of sicknesses ma cannot be cured, like things to do with HIV, chronic illnesses machalo HIV. Wan gi issues to do with terminal illnesses machalo cancer. Nitiere issues mang'eny mag disability modonjo, maybe through accident or somebody was born disabled. Wan gi issues mag nyithindo minyuolo gi complications ma a mere person ok nyal understand. So issues gi ose escalate mental health too much, and these people do not know gikia kuma genyalo dhie mondo givent out their issues most of the time. Okay, you don't need mana kaki wacho kuom family. Many a times you don't need joma chuo blame gande joma mon sama shida osewuok e family. Then you don't need joma mon gin gande jok ma speak out, they come out in large number. Bende uyudo ga jok machal kama sama obiro iru for counseling. To ere kaka ukonyogi? I think there are so many. There's so many. Nikech personally most of my clients na man go mang'eny a profession ni gin joma mine. Joma mine gin joma ni thuolo, to gin jok makia kano shida e chunygi. Unless ni nitiere ng'ato mano nyuol ma en oken ng'ama thuolo mondo wuo. But most of the time 90% mag joma mine ka gin gi shida to gibro wacho. Koko wacho ne min gi to nyalo wacho ne nyamin gi kata wach ne osiep ne kata jirani ma en go machiegni. Mai koro miyo konyo joma mine bedo mayot moloyo konyo joma chuo. Nikech joma chuo society itself or define gi in a way ni ng'ama dichuo nego bed ni toka ka dichuo. Yes. So most of the time iyudo ka issues mang'eny magin go gin gidwa solve kigin, nikech a man should not cry. A man should not show ni en weak. Koro iyudo ka most of the time gin gi shida mang'eny to they ok ginyalo wacho kata ne osiep ne ma immediate, nikech a man should die like a man. So most of the time we get women, but as a psychologist, gimatimo en mondo I encourage the public ni kindly men
mental health is real, and mental health oken gima ibiro konyo kikau pachi ikunjo nikech in ngama dichuo. We encourage, I encourage joma chuo mondo come out mondo timre nade owach shida machandogi. Together wanyalo konyo situation ni kapok gimoro timore nikech iyudo ni men gi they tend to be suicidal. Yes, sama koro shida cha ose overwhelm tiyudo ka koro the only thing moneno is ni ma otamo wanga talk out all to dere. Yeah, that's why even right now the rate or at which men are committing suicide is so high compared to women. Yes. Okay, mana kwado kuom rowere, wayudo ni sani rowere mang'eny bosebedo suicidal kalore kod gigo mathago gi ama gik magipitie e family. Bende nitiere initiative moro musebiro godo mar konyo rowere, ama bende nitiere rowere ma bende samoro choponu mondo ukonygi kalore kod gigo magikale kit ngimagi? Erokamano Pauline. Yeah. Rowere mang'eny nigi shida, especially nikech gifeel ni ngama winjo gi onge. Ngama chiko ite mondo winje ngama rawera onge, especially adolescents. Anyaka adolescent en ngama age between 13 years to 19 years for some people, the teenagers. Adwa luongo gi ni teenagers. Most of the time nikech give fight a lot of things as they grow. Identity sane makoro gidwaro ni mondo giyar bad gi mondo gi explore gidwa ng'eyo gik moko gichwanyore gi jonyuol bende mang'eny. As they do this, then you find out ni an adolescent will feel ni an janyuol ok dwara, an janyuol ok ohera. Even kata miye mana correction matin to bro neno ni mama ni en too much kuoma. Koro most of the time gibalore gi jonyuol. To mae miyo nyathini koro bedo e kukul moro to ofil ni an ng'ama nyalo wuoyo go onge. Kama mama kata baba na monego bed na nyiso shida mara ema koro kweda ng'ama nyalo wuoyo go onge. Therefore, the world does not want me. The only thing I can do is to take a rope and commit suicide. Or iyudo ka moko wuok e dala giringo gi dhie street nikech gifeel nitie mang'eny maseromo go e street ka to gipenjo gi gimo golo gi e dala kuon magintie ka gidhie street to ginyise ni nachwanyora gi mama ma arengo. To do you find help in the street? Ati awinjo kan makare kan e street molo kan e dala. Koro mae miyo nyithindo rowere mang'eny feel like I can find help somewhere more than in this place. Yes. Wabro dhi mbele matin bang' yweyo. Janeno mar Lolo TV mana kaka iwinjo puonj makare kalwe kod mental health ama gigo mathago pach dhano ndalo masani. Wabro dhi yweyo matin kete mane Lolo TV. Adwa kitendo tielo mar ariyo janeno mar Lolo TV chendo en Twak Rowere. Wendo ma kawuono wan godo e studio en Karesta Susan ma bende en jalony ama mental health professional ma bende puonjowa kuom gigo machando oganda, gigo mamiyo samoro ng'ato nyalo ringo neko, gigo mathago pach ji sana e ndalo masani ni. Mana kwa dhi mbele Susan kama nwawe godo cha, inyalo nyisowa ni bende nitiere gimoro ama gik musebiro godo come up godo mondo ukony rowere kik bama ma kik donje timbe manjore? Erokamano Pauline. Gimokwongo ma onego bed ni watimo kata ma aseketo mbele mondo watim en ni wadwa ni mondo ji ong'e gima mental health en. We are creating awareness on mental health. Gimomiyo watimo ma ji mang'eny nigi mental health issues or cases to gikia nigi suffer from mental health. Koro the first thing monego bed ni watimo en ni mondo wanyis ji ni mental health en ang'o. To mental health ere kaka ang'eyo ni an gi mental health. To ka ayudo ni an gi shida machalo pacha mokanyal bedo ni an dhano makare kako nega bedi e kinde mapile pile. To nego bed ni akaw actions mage mondo atimra nade ayud kony. Mano is the first thing mane waamua ne watimo. Right now nitiere program ma
a run for school, though it stopped, no chung nikech COVID no biro to schools gi higher learning institutions no lor, koro ok nanyal continue gi the program. There's a program ma atimo in collaboration with Wildlife Clubs of Kenya. Ma awuothe schools Nyanza, Western and Rift Valley to educate adolescents and youths on issues to do with mental health, paro machando, gigo machando pach oganda, sexual reproductive health, life skills, mondo ginge how to maneuver life. Magima kama ko biro na nyathi ma jaigni 9. Ere kako nego bedni a face gini moka chwanyora gi joma an go close kata oka feel ni nitiere kaka the world otimre nade otema. Koro magi gik mowuotho kwa timre nade kwa wadwaro mondo rowere onge. Mar ariyo nitiere a program ma I'm coming up with myself and 2 friends. We've registered a CBO kilongo ni TEFN, Teenage Friends Network. Target marwa is to kaw joma rowere between age 15 to 25. Mondo wapuonjgi the same things matimoge Wildlife Clubs of Kenya. So ma will be running as an independent body from this other body. Secondly, I'm a trainer. I'm a qualified trainer. So most of the time you will find me organizing seminars and sometimes barazas. Mondo awu about mental health, ka create awareness. Awu about issues to do with reproductive health, ne Uganda. Awu about life skills, even ne joma dongo, because even adults, joma dongo do not know how to cope up with some situations in life. Koro en mana knowledge, ana uso mana knowledge mara mondo oganda unge gigi machandogi. Kendo mondo wanega kawanyalo come up with options to help them cope up with such issues in life. Ero kamano Susan. Wayudo ni seche mang'eny ka ng'ato is suffering mentally. Maybe anma samoro akia ni this person nigi mental health. Anyalo neno ni ng'ani samoro nitie kaka wiye dwa ringo marach. Inyalo differentiate nwa between mental health and madness ama maybe which mabiro marach kawuono. Yeah, most of the time oganda use relate mental health illnesses gi ringo neko. And adwa wacho ni gigi are more or less related but different. Mental health nyalo miyo ng'ato onen kagima en janeko. For example, nitiere ng'ama tiyo gi madawa za kulevya, we aluong mano gigo makech ma jitiyogo kaka kongo, njaga, mira ma jichiugi. Onyalo ketie state makoro pachi, okinyal bedo ni function maber ki ini wuon nyaki kaw yedhe gi mitigo. Sama watiyo kode mang'eny modonje obwongo to miyo pachwa lokore. Ka pachwa oselokore to wachalo kagima wadwa behave kagima waringo neko. So gima ji wacho ni en neko en behaviors ma wan go ka mental health osetimre nade osedonjo. Mental health disorders, walungo gi ni mental health disorders kata mental health illnesses. Sama koro gisedonjo to kaka behavior wa bedo pogore kendo wadwa chalo kaka ng'ama wiye olokore. Nikech mental health emomiyo pachwa obwongo olokore, emomiyo waluonge ni mental health. Sama obwongo ni ok nyal function kaka ng'ama normal, tibro chalo ng'ama wiye rach. Emomiyo dhano mang'eny relate mental health gi neko. Yes. So mental health illnesses, behaviors wa chalo kaka mag ng'ama nigi neko. To mental health, anyalo in layman's ibro wachi ni in mad, however much oken madness. Yes. Kata joma ng'eny mane street gi, issues manotero gi e street no chakore kaka mental health. To ng'eny gi ok no kony at a stage manonego bed ni konyogi. Magini odonje paro, ma paro timre nade omuoch makoro paro pogore. Ok ginyal reason kata function kaka normal person. Mapache pod ber kata ng'ama ne nigi mental health issues to kony. That's why we refer to them as mad people sometimes, but they have issues to do with the brain. Yes. To bende ntiere kaka inyal thiedh mental health illness to yo machalo nade?
Nitiere kaka wanyalo thiedho mental health. The very, very first treatment mar mental health en hocho. Waluongo ni hocho. Iyudo a professional kaka an to abet kodi piny tatimo assessment and to what level ma mental health ni osechope. Nitiere moko ma are so severe mabiro gi tuoche mang'eny kaka severe headaches, kaka schizophrenia. Seche moko biro gi wich bar mang'eny ma ng'ato paro ni pache dwa muoch. Seche moko ng'ato nitiere kaka ohinyo kata dende koro lit moko nyal. Magi watere osiptal kendo ithiedho medically. Yes, imiyo gi yedhe medically mondo gi heal. But the first treatment mar mental health en hocho, one on one, waluongo ni psychotherapy. Psychotherapy wanyalo timo one on one kaka in gi an, kata wanyalo time as a family kuma issue ni originated from, kata wanyalo time as a group. Waseyuda group man gi depression to waluongo gi together. Wadwa ni mondo giwuok kanyakla mondo wa compare ni gima chando ngane. Then we come with solutions together in this group mondo wa help the situation. But mobedo severe madwaro medical attention, bende wabro tero hospital to wamiyo medical attention. Yes. Susan, sama biro ni adwa ni konya, neno ka gimoro thago pacha sana. An kaka Rawere. Itieko rikoda an Susan gi Pouline koso ntiere kaka involve family. Inyalo luongo janyuol. Kaka abro konyi kaka jahocho, bro depend gi issue ma in godo kaka Pouline. Nitiere issues mar personal ma wanyalo konyo between me and you to wachorumo. But nitiere issues moko ma o escalate ginonore nyaka ei family miae. Makonyi kendi to wakonyo family cha, kata konyi kendi to wadhi wayudo options e family ok dhi konyi, nikech sama koro inise konyori as an individual to family midoke cha ema issue ni originate pod dhi chiero weche kande to you will go back to step zero. So kanitiere issue monego bed ni wawuoye kodi to originate from some other people mawuok e family ni, it's very important ni we do family therapies too. Yeah, so that when you go to that environment, at least they also have options to konyi mondo I come out from this issue. Yes, however much you are helped. So sometimes it forces us ni mondo wadhi even to the families. Mondo wakony family wawuogi family ni mondo ng'amane wa timone hocho oyud kaka o heal maber wholesomely. So far feedback machalo nade muyudo ga kuom clients magu mabende samoro usehoyo ama usekonyo e yore gi mag mental health? As kaka jahocho abro mana bedo mamor ka winjo ni kaneno kata ka winjo ni client na timo maber, nikech ma an go sama an gi client kaka sani an kodini en ni mondo ibi mondo wa identify issues mantiere. Ka wase identify issues mantiere to wa come up gi options an kodi yore madwaro keto mondo okonya coming out of this situation en 1 2 3 4 5 to wawe tidhi timo kaka onego bed ni timo. Sami dhi timo gigi onego bed ni tiduogo ka in ng'ama koro opogore. Issues mane chandika ikonyo moko podo tami. Samo otami to we come up with more options. So the only joy mabro bedogo en ni kawinjo ni Pouline no biro ira mwatimo ne nonro to Pouline is doing well. So most of the time the feedback I get is out of 10 apani ng'ata achiel kende manyalo bedo gi issue. So feedback ber. Yes. Susan, bende ntiere kamoro misechope ma client obiro iri severally ma onyisi shida mathage tisetemo kaka jahocho ama ng'atno majiwo mang'ani onyisi ama mama ama baba ama ji ariyo onyisi ni Susan kama koro chope ni otamore atim nang'o, tang'eni samoro ok inyal bet gi dhok mar wuo gi decision en mare kochopo kanyo utimo ga nang'o? A lot of times nitiere seche mang'eny e thuolo mang'eny ma mano setimore. Kaka jahocho an ok onego bed ni akelo jomodak kanyakla kata napogogi. Wamanyo solutions manyalo konyo issue mantiere. Yes.
to gidhi to gi implement. To kochopo kuma otamogi, ma gin gi wuon gi amua notamore, ok wanyal endelea dak. Gin gi wuon gi amua, to I don't have a say. An kaka jahocho konego bed na nyiso gi ni ng'e what Edward, Pauline ng'e ni oheri, kama un gi nyithindo, beda uru, nikech un joma osedak. Ka giamua ki gin ni giwuok, mano well and good, en decision margi. An tija ok en riwogi kata pogogi, but an tija en mondo I empower gi, amigi knowledge makare ginyalo maneuver go issues mantiere. Yes, ka giwuok well and good. Yes. Susan, iparo ni mental health issues en gima government, both county and national, onego kete focus to e yo machalo nade? It's very, very important. I think mental health is a big issue. An issue maduong sani affecting almost everybody. Knowingly, nitie jomong'eyo ni nikode, nitie jomong'eyo ni jomakia nigi mental health. And I love the fact that sani nitiere jok ma are coming out to speak about mental health, like in May or April, Mheshimiwa Shebesh no walk out openly mowacho ni en gi bipolar. So mine is a big encouragement ka a government official emanyalo wuok mawacho ni an gi bipolar. It's a big encouragement for so many people to come out, and it's an indication ni ji mang'eny nigi issues. So the government should take note of mental health, and they should really come up with strategies of incorporating mental health in all sectors, because every sector is hurting when it comes to mental health. I'm glad there's a task force. Mai is already there. The government has come up with a task force, which is mainly teach monego benigitio and to look at how mental health can be addressed in all sectors in the government. Susan, kasama yo wangwa kacha, adwa ni mondingi kamera kacha, adwa ni nyisi jogo masamoro kia ni they are suffering mentally, ama jogo masamoro isekonyo at an individual level. Gin ote mane mimiyogi kasi tieko kimiyowa namba ni mar simu gi kanyo minyali yudi. Erokamano Pauline, ne jogo ma watch Lolwe TV gi sani, gi joma winjo. Mental health en problem mantiere ma affect ji mang'eny. Ji mang'eny ong'eyo ni mental health, ji mang'eny kia ni gin gi mental health. Jomoko bende nitiere mong'eyo ni mental health is an issue to ging'eyo ni they are suffering. So gima maduong' en ni kaka janeno onego bed ni ing'eyo ni sama mental health chako bedo problem kuma ang'o matimore. Behaviors na change. Behavior mar ng'ato biro change, like kaka behave relate gi joman ge ot chako pogore, iyudo ni ichako isolate yourself, okidwa bedo gi ji machiegni. Ka in ng'ama ne ohero ler, all of a sudden laziness donjo, okinyal dhi tich. Ka in nyathi matin iweyo dhi school, all of a sudden school koro okidwa. Priority o change from gima ni hero to some things ma you cannot explain. So onego bed ni wanot ni bende nitiere change manitiere kuoma. Samise yudo ni change nitiere, mano is a sign to show you that there's a problem and you need to seek for help. Kuminyalo yudo kony en through professionals. Nitiere professionals kaka an, inyalo visit a counselor ming'eyo, kikiati nyalo dhi hospital, nitiere counselors kata departments inyalo bedo referred ne ng'ama olonye mental health issues mondo konyi. And it's very important nikech koko konyi, nitiere level ma koko konyi, to koro situation nyalo bedo worse, makaka itimri tamore. So Zalpari nyalo miwa namba ni mar simu gi location mari. Kaka na wacho iluonga ni Karesta Susan. Namba na mar simu en 070 0 409 you can say in English. 0706 409-847. Mago are my numbers. Inyalo gocho na saa saya, mano namba na mar tich inyalo yuda saa saya, abro nyisi kuma yudora e town kai. Atiyo within Kisumu town, gi taonde mo oluoro Kisumu. Koro same otudore kodi tabro nyisi office mi yuda. Erokamano Susan, erokamano kuom chopo studio makawuono kendo go mpaka kodwa, kalwe kod gigo matago obwongo. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka isewinjo puonj makare kowuok kod jalony mane wan godo e studio kawuono, Susan Karesta, ma bende en jalony kalwe kod gigo matago obwongowa ama mental health issues. Asebedo jataa chenro mari Pouline Oyudo, oriti uru masani, Nyasaye oriti kendo ritwa.